maringo parallel. Jasiasa machalo kaka an kadwaro dhi chung' thurwa abiro tiyo gi jopuonj. Ng'ama konga manyo en jatend japuonj. Kasetiyo le ofuko obiro miyo joka kande. Iwinjo kanyo. Omiyo mondo mi wabed e level ma pinje mamoko nitie, mibadhi nyaka waduok chien. To nyaka wawerore wakendwa giwegi. To sama waparo moro amora, waparo ni nitie nyathi maskini moro maonge nyalo kaka dikonyre e weche mag fi, weche mag dhi sikul. Samoro kata gimo chamo iye maonge. In isedhi bedo piny e bwo mesa, ikawo mari, iwacho ji odog e sikul. Ji dok nade? Nikech king'eyo kata mana ng'anyo mabedo osebedo katimore konde mopogore opogore pacho kaendi, jopuonj moko wacho ni kata mana pok oidh gi ngas chakre higni 90 gi wiye mosekadho. Wacho ni higa gana achiel miyo chuo gi 90 kata achiel japuonj nyaka sani en e same class mane ntiere pok oidh ngas e kind mamoko. Okige ni e idho ngas ni Promotion. Ibiro nyisi ni kidwaro promotion e miwa ma mondo wachwali. Miya mit bili. Idhi golo ne kanye. Samoro slip nitise commit, in gi loan migedo godo, in gi loan samoro inyiewo go matoka iwuotho go, in gi loan samoro ipuonjo go nyathi. If commit this slip, idwa golo ne mit bili no kanye. Magora achiedh nade kini bende yiere gi swali na achiedh nade ntiere jok motelo ne unions. Where I disagree with my ng'en swali ni nera, but with a lot of humility and would yugis kuma mamwa ing'en yes an okay yugis manera an mana mie kado tiko mar chama ing'en ineno jopuonj gi gin parents jopuonj meno wan go kagi including their leaders. Akelo Missouri moluongono is a parent, right? Tingene interior role mo play as a parent at the same time or play a mutual role.